Wanyaka kinende Nyiero, Nyiero ukuru na. Ne matin. Aweyo nen mari. Nyahero. Aruda. Na dia ada gol kabut rogo lagi ni. Ai. Ni sani pin masani dan oketo gore ma one we as retired teachers we cannot struggling like that ni to Joshua ine japuonj man wanene gwenka ni dog moni dhi puonji udwa ni mondo atim moingo kamatiyeni mano to ago ex nyadi nuoya ni Joshua onyiewo kata mana akala ni in gi pesa you are money mama serious nonsense ni wacho ni just wina ogwanjo ero Nyahero Yawa. Kwaru enago matini kama sasa kineno ka wuke adama kata dhoda okaloro ni ukichije kata ni dhoda okaloro. Nyahero Enango? Being serious. I'm serious gango. Do you really serious with life? With what? Huh? With what? Nyahero ingeni you are my daughter-in-law. Koro? Kan daughter-in-law mari koro. Kwaru pare ni you webaro cannot ever embarrass me within the circumference within the community. Gango? Gango? How do you dress? How do you put on? Kanye? Ogi kanye to kai mugike. Dongai kama lose mugike mane wudi onyona. Hey! Tunakwero woda to. Pata woi. Kiki pimpata nakwero woda. Nakwero to ndi. Nitika kidwaraga inbe. Sama wudi oselal dwecha parka. Nitika kidwaraga? Ha? Sani wudi nigi dwecha dioko. Duoka kama penjino. Wudi nigi dwecha dioko. Do you know how many years mama I spend outside without my wife beside me? Huh? Manu to marry. Huh? Can't changamu. Nguru emotedo gochai. Ana ne woody application ni mondo bio kenda. Tuheshimiane baba. Waluore. Ana dhika Josiasa kero kitim gi Nyahero. Kajo ikelo kama point mana dwa mondo mia awinji tange trasenge momi niketo wuoda gi ngweja irititi gon marry me gon marry me arna oro ne application mondo maria donge na oro ne application mondo maria omara wuogi wuodi nel worore nyake to kodwa duongo dhat nyaka saparo tieno kamanya muwetena one time muwetena no dwa nege waluore be kikidita arati kuma de ye baro wiya woi dingene my son onge gi soil ka ine ma inge soil ma ancestral soil ma kwere onge gi gimora mara bende onge gi sei any sei onge go mommy don't talk like that wendal wata gi mkochi no ero wendal wata gi mkochi no to kikwere nyis luonge mondo bi oriemba kuma enti en gi mona di kuondgo kiki tanga na di kuma de ye Kiki nuoyo kendo chaki mi gweni ni you will run. Abro gweni kata gweto kuma bro tera onge. Nyithindo masenyuolo kodego adhigo kanye. Ok adhigo makate. Ema goyo. Kare kati go Aluga jo gwentegi uwi. Ma joma puro gi tinga enam ka. Kaka ne riemba chon kawuono to wiyo chio kuma dhi onge. I'm telling you. Josiasa ose confuse. Dongati ka Josiasa to dala nikai maduoge nti kuma ninda ga yoko. Anindo ga yoko. Silinga pre beach momi yano imacha mongi nyependa. Wudi ose oro na pesa mugi karango. Oro na pesa mugi karango. Dongine moro ni pesa tuchamo kani. Hey!
Kikitema. Ananti wuodi kidwara. Endae kawa endae kidwara. Sokoni Kikitani uzinga. Mana maja Jatiend nga. Jatiend nga. To ineno. Ni nyisa ne dress na. En mana ni ado ok ni chien matin. Nikech in chiwoda lakini dine ok in chiwoda. Da se ngondiko go kwaje mineno ne. Akochuno ni nyaka dagi wuodi no nyithinda moketa gi wuodi no. Iwinja? Nyithindo be wiyane deny ndi. Sani eko ka regret. Which deny mi wacho no emani ni kaso go wuoda ni mondo ni weri koda di kuma dhiye. Weri koda. He, kenda dita chaka dugo kiro tigos no bio manya. Nyisena dhika Josiasa kia kata Josiasa go enan koda sani. Ngata wewe cheka uno iga chir gi dweche kiadi. Podi walo koda nya dhika ni mi ata pesa dia odne. Ne otmuti madake. Astrago monda gedi. Keke leo chunya wengia gi dango tiang. Anya kata yai. You are joking. Hey. You are joking. Omera Nyahero. Awinjo maber ni wi chal gi rombe mahero ki Nyahero. To mane in. I'm very very clear with you with my point. Ni onge gimoro amora mi bro timo dala ka indi kaka ne irwakori no irwak monjawre dala ka iparni you have to be serious. You have to be serious. Ogwanjo oh ni Nyahero ni no wacho ni Omera my soil. Do man gi churi lo munyalo rwakure kam. Ango madondore ango ogwanje. Awinji kwa. Ingene dala kaidi you people you are really confused me. Nade kwaru. Ingene mama bisena no kako owo koda. Asewinje kwaru. Oduoka very ruthlessly, very vigorously, very arrogantly. Maxwell. Anti. Maxwell. Ni timango ko gogo ni. Dong adwa wuok. Adwa dirego. Bingeni chieng tato o ripodi na winyo. Yit madini ekwalo ndo mainam ka. Kwaru wado Maxwell. Kwaru mano tiriambo. Wa mano. Sani ni I'm not a happy grandfather. Nekech mama u style masano orwa korego kodhi ka Josiasa. Chuanya seriously. Mano ta die. En chi woda. En chi woda okadagi. To dala ka itikata gwenga. Kude kaka sasa ni o resort. Kwaru jano ka kolengi ma check to kata sendo ko nyalo kata koro kata ko mo kulore ni mano do otimo kweru. Ningene ogwan. Iningene na chaki kwa. Wonwa koro, we live seriously, to ma tineno ko owacho weche mok donjo, to ni oduo mama wuchwanya ogwanjo mama rwako lewni sani pin digital dang ket mama gi kwano dwa dhi lemo chako gi wach ma digital dala kwaru sani pin digital ya Diagi ngwech nana po mana kulen. Chokireti. Tare tango. Ani ngina po umane kinji kusera ula. Okoro wane wati mango nyati wato onge gimoro. Ane wati mango kaji. Uti mango gango. Kwani dong ni jini ka Josia. Tudo ka jini ka Josiasa joka to yero jomami yo wanya kan warie dio kwa yudo pesa. Kwani uriedo uti mango iti yom ga wuyo koda in. Koro ngama yom ogore ka beni wuyo kodi. Wuyo koda. Okwa yudo pesa nyati da ko wado. Kuna se yudo.
Nineno nyokana gi nyauyoma omera mon go bo chamo pes Josiasa. Dong neno ka gikawo pesa to giringo ga ringa. Itu miluwo iliwo bangi. No to indong ichamo pes Josiasa. Oluwo bangi. Dong une jok mano pondo gi pesa ma odong odhi gi batwi. An pesa ka Nyahero Ingi pesa. Nyahero ingi Ingi pesa. pesa. Kayudo lakini an pok nomiya. Kara miwa To dong momino to en ang'o? To dong jino riede lente. Jino ne wandong ko puchupo karwa to pesa rumo. Omera gima kawuono afwenyo ni gima kwarwa ne kwera e dodecha. Oliro ita. Ne kwaru na kweri nango. Kwarwa kawuono no wuoyo koda. Nyahero welengo story. Story okalengi anyiso wuodi. Linga ne wach Nyahero Kaka na rokra ne wach Josiasa. maber. Nyaka rwakruoknani kwarwa no wuoyo. Lakini kwarwa ingilia kare kwarwa ne nyisa dier. Lakini kwaru to ngisi adier. Ngisi adier. Lu Josiasa makuku. Lokria ne kama Nyahero. Lokria ne. Kwari lokruok to. Okinya kulori. Adier okinya kulori mbele kwaru. Kulruok ta kulora. Nyahero kulori nang'o? Okinya kulori man to kwaru ngisi adier. Lakini Kare Nyahero momiyo Josiasa yiero gi gima miyo kata pesa siling. gipogo. Onge ofuko ba onge. Onge kata siling onge. Ato berber ariyo ra yudo siling. Nyahero miwa pe pogwa. Kumane jiriede ni ng'amane. Pogwa kata siling 20. Dongani malauka. Dong ite milawa nikech ing'eni to ing'eri Dong pando pesa udhi pogo kendu. Dong madong mogik emomiyo ayudo siling 160. To miwa kata 50 miwa kata 50 bobo dwa pogo. Ok damiu kisama na chama. Nyahero yawa. Ok damiu kare. Koro dang wawuok dala kuch wabiro wadhi nono. Dirieda ambe na dirieda. To dong in ing'eri wano kwa ng'ere. Kwarwa adhi miyo siling 10. Iwinjo kaka nokwera. Adhi nyise kendo adhi kwaye go ng'wono gi siling adi? Siling 10. Koro Kwaru dhi mi 50 dong in gi 100 gi 60. akare kauru siling 10. Siling 10 gipogo nang'o Nyahero. 100 ni. Idhi mi kwaru 50 to dong gi 50 mondo ikaw gweth mag kwaru. Kech osekweri. Adhi akwaye go ng'wono dongi. Koro 50 diel. Koro adhi akwaye ng'wono. Miwa 50 wapogi. 60 no. Miwa wapog 30. Siling 10 adhi miyo nyithindo ariyo ka. Kara miwa 50 no. Kwarwa miyo 50 adongi 50 adhi gogo budget. Ing'eni asebedo kapi mi dala ka seriously. Ha? Kwaru. Mangiso ni gik ma mama timo ka berne. Ogwanjo. Mane gi me nasinyisi ni na chaki wuonwa. Winjo? Ha? To wuonwa no ene kwano maduong' dala ka. Ha? Nikech you think wisely. You think outside the box. Ha? Ma chieng' mondo abiro ng'ondo gi rungu. Ha? Ineno kwaru. Chung malo bwana kiwuo gi kwaru. Achung' mane an aol. Dong adwa ga dirego tu. To mera to ne omera abiro go tad ni gimina tingoni. Ha? Chung malo Maxwell kakinene. Ing'eni upingo mama to mama to ni right. En right now. Mokwongo babe manyiewo ne mama lewni go iwinjo. Omiyo weuru somo uru pacha. Sawa. Bi ukwer baba wenyiewo ne mama lewni machieko go. Ing'enu mako dhoga. Nibe tung yoseti. Onge tung moseti ka. Nibe tung yoseti. Kwaru anyisi mana dier. Bingeni don't think that I'm a fool. Don't think that I'm stupid. Huh? I'm the only one person must think beyond your thinking capacity. Huh? Huh? Ogwanjo. Kwere wadune. Huh? Kikit. Nyakibeni na witi yo bana. Iwoginga. Akwaro maduong' ma okunyal neno gima neno. Okangi duok di kwaru kama tani. Onge bwana, babe manyiewo lewni go kanyiso madiyo. Baba. Ling kama baba. Timore ka mugo jaduong' nang'o? Be. Ang'o matimore ka? To koro iya Nairobi to without anything. Jogo ma yo ka. Dola le yo. Ha? Dola. Koro kagi yolal, is it our problem? Okabiro dala kata onge gimoro kabire. Ang'o matimo? Yeah. Ang'o matimo? To kare me wakata matin miyago no. Mano pok adonjo kata ot lamo na mago ne ber ko wacho bang'e kata kanisa lemo. Wala. Elaro ka. To kata kuru se isena no mokete e kanisa. Kuru se igeto outside. Koro nyithindi ma wi gitegi mondo olam. Je kwaru kan. Mano Max. Bana kwani ikiaga lemo.
Ikia lemo mano mak. Ikia lemo. Ne to mama wuodhi kan. Mama wuodhi kun. Dada nang'o mokwongo. Mama wuodhi kan. Mama to wuok odhi Kasiasa. Kasiasa. Mama utindo dong mana Josiasa. Kusodhi e Kasiasa mo. Kanye maseche moko kodhi to nya yudo nwa matin wande mwach. No. Apro talo dogi mofo. Ha? Ne? Do temo kuti kon man. Ana dwa dirego baba to kimia kata gimia go ko biro magi koti maduong malich. An gi pesa mo ni na chuo ko kidwa na wuo gi babwa. Bi duo. Abro goyi. Kwaru into kidwara ga intang'eyo. Ino kidwara ga dalaka. Gis kamano to. Go and look for your soil. Onge kwaru okidwara ga ina. Ya ngala wuko gi jaduong ni mon duo ale dala kala wuko di wach moro. Kini gimotema ayudo no fuotu yomi. Ni siasa tiama kata seling. Ineno. Ni yuko ni wadieru da mona ariyo madongo. Ingeni sani ka koro ne. Stipe Koro nwa goja Josiasa mondo miwa pesa. Mami ayudo pesa. Ne Ndio. Nyane, kauru sling prabichu di pogie ukao koso kokao. Wakao. Ero kamano jadir. Watim nang'e lewni. Magi nyaka Wang'adi mondo wadwar wakne. Onge okubi chuoyo makata ukao mana murwak mana magika. Anya iwe nyokoku. Watimia. Ivinja? Adwa nyiewo mobe na. An ma kala nabo kamed kata gudi chingadi. Da medo dong kuon gidi koro rati. Kara wadhi chuore sindan nuro. Kato chuoru kato tim nang'o? Ngo. Nyahero miwa wasigu. An siria onge go en mana lelo. Yani enena ipenya penyi kinji tiyo matin. Un kano dhi uchunge line. Pesa dongo ngaduko dong dia pa. Nyasa chielo ngado. Tanto na namba la lelo ni timo nango. Watim lelo timo nango. Maiye magoto mana wik diny maru. Ana we ukwero to go lelo kanyo. Ana seyudo pesa mar Josiasa. Sawa, wawinjore uru. Wawinjore itimo nango. Watatim nango. Ingin leo niki wadwa gony leo niki kodo na watingo pato gi au pato gi konya tingu rango tingu ro ko pato jale Nyahero dong rwako pato watingo leo niki kafu ine no gimi wodha tim leo niki kiko chakwa rwake ka winjo kata jidhi Kasiasa kiko chakwa rwake leo niki in gi law moko ani ngi nan mana gi mangi Nyahero dedida lawi mis gol mi kanisa nduku cha imiti gol o kachaka rwake leo niki wadhi go law madhigo ineno mochieng mano dhi go wuth chieng chacha madhigo to waliedi Yelo njal ni Josiasa ero ngama liedo. Do Nyahero liedo. Ko kata se gonjo chuth ya berna. Wat man tiere ni Nairobi kumae mipenja wa Nairobi oridore Nairobi teko ken kadala ka. Apenji. Diere mana kweri ni wuoda go to school whether tielo alot bo madhi Nairobi dong neno ka njoroge gini mane tie e kwega otieli galot nyaka Nairobi ne kaka kuri biro ne magango mitu e nungoni ma bag na maja kete pesa kan go pesa ben tangane Pesa la, do ni ki gate la, onge gimora mora. Onge gimora mora. Kwero kiseta. Okone kiseta. Maye kore mau kifungu magdhuji manya jiuda ki Nairobi. To kare na nyuli amokongo kaso go ka mama ugo kamiyo. Nango ango timore. To wi mogo rachan no. Wi rachan. Wi rachan. To ino kene kaka diru yo kare ngamano liela mu wuonda nangero liela wiya karo medo na gik moko marocheri ok angeyo koro ite mo pi mo pacha ok apim pachi jaduong ok apim pachi ngama wuon ok anyal pimo pachi gimoro amora aisi mana diel mantiere it's okay ja udi chendo dalaka go chende yo mane Nyahero ntiere gi gimilongo ni tough edit. O chal ngamo ma the sumiti. Jaduong ingeni rach inde ma isi na ka mama na dhigo Nairobi kuma dake go gujo titamuri ni chiwide ongo dala. Koro sani wacho no chandini. So can you look to yourself? Kadi na ala wi monde o de kode jiare.
dong ka du biro gi bom maduong muojo go dala ka. Ni wadhi gi jaoda mondo koro san musandigo ne kikine. Chigana dana dhigo kumantie. Jaodi ong'iyo gi Josiasa seriously. Josiasa. Ong'iyo go serious. Pesa go kawinjo ni mokelo ni to pesa go bokone gima konyi ma chake kawo pesa Josiasa. To koro iparo ni ama pifada. Koro ini dwana tim nango ewi chiega. Ariembe dhako kosa dadala nika. Kiise gima tim ke chambe koko iwana dwal miwacho bichanda. Isedo jayany tungi ose jakuti baba. Ingeni aja duo kadwa pandi ada kunyo dier. Angi kun manya dake ok dala nika miketa. Angi kun manya lo dake mopogore gi dala nika. We donjo ne waja oda tambi dondo dinda. Gwanjo. Gam narapur dongi in kuode minyalo dak. Ani kuon manya dak. In fact, I do dismantle this house. Ana nango. Wuno gwanyo. Nango. Maja oda midwa ni poga go yawo. Wani ko kidanya sani? Sani ko kalor. Waru nango. Jadu mi udo ko ngawre. Odwa ni wadare dala ne. Kwani baba wuko timane oko ilaro ko. Dongo dai na donjo. Podo nyisa ni kia siasa kia ngoma. Wani ukija ketu wudo gwanyo. Jo si bana si donu kuyo. Dongo ko danja ko bire si. Otmadwe manyaka bere. Simba ko danja. Ule uchu. Ko kiwani wadage dala ni kato nyiswa wach moreje dongo masani gi nyodongo mose bagni wadhi kumare. Kwa nyisi gimora di. Kwera mi kikade kajo. Ne gimago. Ma ago manya kata mi kata siling 50 igwedna to kachaka dog ka Josiasa. Kaka wudi se biro ni okachaka dogi. Nase waju dalaka. Ibro regret ginen each and every time. Can you regret kata manaka ka your band is looking like? Late na lakini mora no duogo. Ingeni ka ngato ni oko tiwenu tiyo pesa mako. Seche moko ene mochandre ma onyalo nyaka kwaye pesa ma oro. Kata 1000 mado omiya sama. Kala gari maidhe mo miya le. Nikech naonge gimora mo. Winjo siku manana omi. Gari miya mana le. Kacho ko kanyo. Nere bina tiyo tije ga maber kaka nadhi e pinje ma oko to kabiro to batimbayo maya. To pesa miro no mugik no en karang. Ne kaka wala drogi pesa. Pesa oro ni machiegni mana ka ide mani ketho. Pesa oro ni machiegni. Donc konyo ta kai ka oro ni 7,000 timona. Ere gi melo so galo 7,000 dala ka. Donc kelo ni matango ni. Mainde mable migani wudi oro ni ga pesa. Ni sani pesa ne di chulo go loan Marco Sani. No kan I did not. Kada wuno ko chamo pesa. Kada duo kimi pesa. Kwita na kata siling 50 ni. Mia 50 mano 50. Ma 100. Oka mi 100 ni mia 50. Ne ngane. Isena no kama police duo ke change winda. Koro wadhi ke jaoda ne Nyahero wadhi ot weri gi jaduo. Dino beriga beragi odino. Dala ka dala weni dala. Okadwa ni kabiro ti doni bapo ga gichiega. Mai kaka chu dongo mang'eny miyo kijende dongo. Bedi odino. Iwacho ni iya Nairobi. Iya Nairobi for what? Iya Nairobi without. Ni biro. Koka ni nyathina mani numu. Koki medo bedo manumo moingo kaka nintie. No wacho ni kies sijui ne jamoko okwalo pesa. Abro go ni wino to mokwongo. Aparo ni jembe mandala ka emadi. Abro mu ko ni serious. Ni kies sijui ni ma abro go serious. Wa wiwe batele. Olga budi dongo like ini.